17 mondo nuo kendo kowacho ni moko kuom gik mantiere winjruogno ok nyal ketie tim. Jakom kamati mar thieth e riwruok mar Gavanas Mudhomi Njuki, ma bende en gavana ma Tharaka Nithi, wacho ni 95% mag lakteche ni koda winjruok e kindgi kod counties moro ka moro kamotiye, gima wacho ni koro ok en gima kare ni laktache pod nitiere ng'anyo. Njuki dwaro mondo laktache matiyo e counties obedie twak kod Gavanas magi mondo mi giyud duoko e wi ywakgi mondo giwe sando ngima jo Kenya ka gidok e tich. CBA was signed in 2017, and these fellas were very clever. It was signed in 2017 just before elections. I will not stand here on behalf of Council of Governors and say it was signed under duress, so I didn't say it. And some of those terms that have been put there are the ones I'm talking about. And we acknowledge, yes, there are issues, but we can't sort them when we are raising banners in the streets. When the government has offered to release money to sort out some of these issues,